Riuri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako chia irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakorom gajuang dakika 21 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni. Ma en chenro mar piny adonjo gi TWAK sani. Nyakorom gajuang odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 21 dwe mar 2 higa mar 2024. Higa ka higa odiochieng' maket kod ma piny ngima hingo odiochieng' romo ng'ere kaka International Mother Language Day kata Dhialo odiochieng' dho mama. Omiyo kaka TV mar Ramogi ma odiochieng' makende ma bende wadhialo wang'ene ni dho mama osekonyowa nade. An awuon dawacho ni dho mama osekonya nikech kan ka nyiso ni ayudo yuto mara kokalo e dho mama dong ber. Omiyo kiny ma kawuono bende wasomane na paro bende dho mama osekonyi e yo mopogore opogore. Omiyo kiny ma kawuono bende antiere gi welo ma bende obiro bedo kwa somo godo paro. In bende kwa weyi oko inyalo oronwa ote kokalo lai mago magote machok 2-6-000. Mbui mag oganda wabiro ni achiel kachiel. Mano moriwo mbui mar YouTube, wantiere mbui mar X kanyakla kod mbui mano mar Facebook. Ibiro bedo kiketo ote moramora mintiere godo, wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Antiere kod yawuot luo 2 ma bende olimo kinyi makawuono to bende amor nikech ma bende no kang' mokwongo ma bende gin duto te gitimo limbe e TV marwa mar Ramogi. Mokwongo an gi John Orlando ma bende en director mano mar kar tiegruok mong'ere kaka Sama Institute of Linguistics kata SIL. Arwaki ni machiegni. Nyalo mna ka thuolo mano mar moso oganda. Amoso nyikwa Ramogi Juang ni oyawre uru. Akuwinjo an John Orlando to atiyo gi SIL International kuma wadhialo dho mama. Adokero kamano kuom Ramogi rwako waka kendo amor biro wacho achiel ariyo kuom dho mama. Ero kama na yenya ngini kwa dhi nyime gi chenro makama ibiro bedo kinyisowa ni kar tiegruok mar Sama Institute of Linguistics en ang'o motimo ahinya nye kar tiegruok makamano. Kopogore gi manya Nyakorom Gajuang bende neno wendo na mar 2 kanyo nyinge Sandy Orie en jaduong' makanyakla mano e kar chungo bura makibra. Sandy bende arwaki ni machiegni. Ero kama na ahinya Sharon amor bedo ka en Dhialo makende ahinya bedo gi joka Ramogi TV. Yo kawuono wadhi Dhialo dho mama. Angini penjo mabende samoro ng'at nyalo penjo kapok wadhi nyime gi chenro makama jaduong' kanyakla tiende nang'o samoro ne Nyikwa Ramogi Gajuang makia. Jaduong' kanyakla e yo machuok en achiel kuom jodongo moyier mondo ota chokruok mar joma timo weche mag lemo, grube mag lemo itayoga gi jodongo. Koro jaduong' kanyakla en mana group matin mar joma timo puonjruok sana mar muma. Ya weche mag muma, weche motenore kuom puonjruok muma. Ya. Koro gino maro ni Nyikwa Ramogi Gajuang ong'e ni jaduong' kanyakla nango ka koro neno ka koro de kanyo ni Sandy Orie jaduong' kanyakla kibra ero selero ni yo makare. John kachoko mana kodi, wachak mana gi kar tiegruok mano mar Sama Institute of Linguistics. Ana motimo kanyo. Sama Institute of Linguistics nochako kaka kar tiegruok kaka Sharon owacho. Ne ochake gi jaduong' miluongo ni Cameron Townsend kamiluongo ni Arkansas, USA. To nochakre nikech jaduong' Cameron ne nigi hero mar
konyo ji mondo som muma. Koro ka nodhi e piny Mexico to noyudo ka kotiyo gi dho English to joma oromogo wacho ni to Nyasachu ni ok wach dhowa. Koro nochako kar tiegruok during the summer. Ing'e ni e piny wasungu nitie summer, winter, gimago. To koro ji ne biro to puonjre e kinde summer, ae gidhi to gikonyo ji translate muma gi dhoggi. Koro organization miluongo ni Summer Institute of Linguistics noyudo nyinge kamano, lakini tich maduong' ma watiyo en translation mar muma, gimiwacho kizungu ni language development, ndiko dho mama mapok ondik ga nyaka nene, nikech nitie dho ji mang'eny mapok ondik ga. Mano Summer Institute timo. Wan gi jomo somo linguistics mang'eny, experts madhi e piny ngima, expert madhi 950 mosomo nyaka PhD level matiyo e piny ngima kuonde ma watiyo. Wan e pinje 98 to watiyo sani watiyo e communities madhi 1341. To tich ma watiyo e piny ngima seche gi impact ji madhi 855. Mano kudhialo dhok mopogore Dhok mopogore opogore. Ang'e ni wadito te wadhialo dho mamuduchi makawuono emomiyo ni bende nwaluongo uma bende uyie mado mar bire TV mar Ramogi gir mar nyekwa Ramogi Jwang bende udhialo odiochieng' ni odiochieng' makawuono. Mana ni sande okinyi makawuono kanyalo penje ni nang'o meni dhialo odiochieng' makama? Why is the today? Nyalo penjo ni why is it important to you? An kaka sande orie. Daher wacho ni nok ang'eyo kata ni nitie odiochieng' moket tenge e higa mondo ji okete paro dho mama gi. In fact, gino nafwenyo mana nyocha kogwela kae, to mano nomiya thuolo mar paro matut e wi wachno, nikech dho mama osekonyo thothwa e yore mopogore opogore, to en gima ber keto gino e paro. In fact, na winjo ni chakre higa mar 2000 odiochieng' ma 21st February higa ka higa osekete tenge kaka odiochieng' ma koro iparoe kaka dho mama osekonyo ji. Omiyo an bende rwako parono e yo maber, nikech an bende nitie chenro mana timo mondo achak timo tiegruok e dho mama. Kata mna kikia ni dho mama ni nitiere. Kata mna kikia ni nitiere odiochieng' makende midhialo godo dho mama. Na timo kamano. Omiyo en odiochieng' ma thoth jo Kenya kata jo piny te onego kete paro, nikech en mich makende ahinya. Bedo gi dhok konyowa wuoyo gi jowetewa. Jomoko bende ng'eyo ni ng'ama wuoyo dhok ni nyaka bed ni owuok kama kama. Omiyowa identity e yo machuok be. Iwacho ni dhok miyowa identity. Emomiyo nokinyi makawuono bende ang'e ni nitiere moko kuom oganda ma samoro nitiere Kenya, nikech tinde iwacho ni ji intermarry. Omiyo kiny makawuono ang'e ni achiedh nade ma samoro jok moko nyalo bedo godo jone. En kotende kod samoro an kaka Sharon Ong'aw, an nyaluo hadhi ayudo kata mana dhok ma kata mana jadhot machielo. To kendo ere kaka nyithindo bende koro dhi ng'e dho mama. Aparo ni mena achiedh nade masani matimore. Akeni un kaka Summer Linguistics, akeni unene nade e yo machalo nade? Mano achiedh nadi mantie, lakini gima watemo emphasize kaka Summer Institute of Linguistics en ni ka nyathi donjo e school, especially those early levels of education, ber kochako gi dhok mong'eyo, nikech kata kwano ka ng'ato timo dong' ichako from the known to unknown. Koro ichako gi dhok ming'eyo, ae ibro dhi e dhok mikia. Donga penjo kata mna jo ne dhok mang'eyo samoro en dholuo, nikech dala kacha nyithindo ichako ga mna gi dholuo. Bora Nairobi kama neno ka the first language samoro nyalo bedo Swayo kata mana Ingereza. To dala kocha acha kata mna ni kaka intega mpaka to ngache ni modluoro Kisii kata mna gi Migori kata mna Kisii kata mna go Ugisi. Neno ka kacha nitiere jo Kisii to nitiere joluo. Class kata dongindo kinyalo loso gi nyathi dholuo. Koro gima important en ni ing'iyo ni kuma antie ni
dhok mane maloso gi chunya, which is dhok ma iwacho gi dho Kiingereza ni which language do I value most. Nikech onyalo bet ni en dholuo, onyalo bet ni en dhok mar kumidake no. Lakini king'iyo pinywa ka, kuonde mang'eny ji wacho dho mama. Ang'e ni isebaye e Kenya kae bing'eyo ni nitie kuonde minyalo dhiye ma nyaka idwar ng'at machielo malokoni. Parie information ma ng'ano miyi, samoro ng'at malokoni ni ok miyi wach kaka onego bedi. Ka dinende bed ni iwinjo dhok no, dikori winje alisi kaka en. Koro gima wawacho kaka Sama Institute of Linguistics en ni kaka wadwa osewacho ka ni language miyo ng'ato identity. An jaluo nikech awacho dholuo. Language ema wa preserve go culture, kitewa gi timbewa. Ang'e kitewa gi timbewa nikech awacho dholuo to onyisa kitewa gi timbewa kitiyo gi dholuo. Koro ber ka wang'eyo dhowa eka wang'e culture marwa. To bende research, nikech Sama Institute is engaged in research bende. Research nyiso ni nyithindo mopuonj gi dho mamagi, gi dho mama magi Dhialo, magi hero, dhok maloso gi chunygi. Ka gidhi e skul, ka gichako puonjruok e dhok mamokogo, kata obed English kata Kiswahili, gidhi maber moingo nyithindo mane otere skul ma dala giwacho dholuo, to e skul giwacho dhok mamoko. Koro en gimoro makelo konyruok e ngima dhano kamoro amora, obed jaluo, obed jadhok mane, kochako gi dho mama to bro dhi maber e ngimane. To bende unte ubro bedo kuyiero koda Sande gi John ni chona kanwa chako nikech ampa nagene nonyuola chon matin kanwa chako ramna sikunde ni puonjo gi dho mama dogi kanwa chako ni puonjo dho mama to dho mama tindo puonj kata mne sikunde mana ka John bende wacho ni samoro nyalo nyisi gi wach moro gi dho mama ko nyisi gi English to kwani winje e yonero makare akani Sande biyiere gi wach makamano. Ayie gi wach makamano to bende nitie wach mitiyogo momulo ngimana bende. Ane chal mani describe kama ni chake cha. Jaoda ok en nyaluo, en nyanyeri. To gima hero kuome en ni en mano jiwa monda alok kata timo chenro mag lemo gi Kiswahili walok gi dholuo. Wariw lwedo chokruoge ma itimo gi dholuo nikech en noseneno ni chon no katiga gi dholuo natiyo mana gi Kiingereza kata gi Kiswahili to nyithindo ma Nyasaye ogwedhowa miwayudo gin bende koro ne gidhi lalo dholuo. Koro nonyisa ni onego wakaw okang' kae nikech dholuo e dhowa. En nyanyeri to wacho ni dholuo e dhowa. Ma onego warit e yo maber. Omiyo we watim chenro wadonje kanyakla mar dholuo e riwruok mar dholuo. To en bende nong'e dholuo koso en bende koro da puonjore ka nyithindo ka. Opuonjore ka achiel gi nyithindo. In fact osetimo dongruok maber ahinya. Sani onyalo kata chwalo mbaka matin gi dholuo. Puoch gi pak. Kabisa. Nikech mano bende ting' ma bende dintiere godo. Iwacho ni karamna kaka the head of the house, iwacho ni the head of the family ng'ato karamna kaka puonjo kata mana yawa mage mano mar ng'iyo dho mama. En mana ni ahero kaka ikele Sande nikech ing'e ni wach ma bende samoro wiwa wilga godo kwa ng'iyo karamna dho mama wan wanene ga mna ni e ot kende. To kanisa to nikech mane penjo maduong' kawuono ashara no ng'aw samoro an nyaluo to ka manyo karamna kanisa karamna buore Nairobi ka hada mana dhi samoro miwacho dho mamoko nang mne kaka man karamna kanisa ma wacho dholuo mane penjo maduong' kanyo Sande. To mano en gima thoth ji in fact asewuoyo gi kata joluo ma owuok Kisumo matiyo Nairobi ka. Ng'eny gi sama anyisogi ni tinde an ariwora gi kanisa ma dholuo emitiyogo. Gibuok ga ni man to dholuo matek ni emitiyogo e lamo. In fact pogruok ma aseneno chop sani en ni an mo comfortable sani. Kata
chwalo mbaka gi dholuo, wuoyo wi Moloyo. topics mopogre opogre kawuok e muma kata ka gin topics ma kawaida. An gi thuolo zaidi sani compared to chone. Yeah. So aneno ni timo that change ka okang' ma wanyalo wacho ni en okang' mar yie kata leap of faith ma thoth jok dwa timo osekonya nikech sani anyalo kata tayo mbaka e yo maber. Yeah, gi dholuo ma poda atimo steps, anyalo wacho ni ane baby steps poka chopo bende kata mana somo godo kuma bende ok yot kata mana yalo godo kata moro ni ng'iyo gi dho swayo ok yot. Ang'eni mago bende wadhi bedo kwa losi kaka osekonyi isewacho samoro kaka ikonyo godo ji nikech ing'eni bende kosekonyi gimoro nyaka ikony godo ji. Kuom ranyisi okinyi ma kawuono kiwacho kata mana John kaka motelo ni wacho ni samoro nyithindo wan kaka jonyuol wanyalo bedo ni wapuonjogi mano dho mama to chon bende nantiere ga buge mane ndiko kata mana gi dholuo tindo kanegi ahinya nantiere kata mana gazede mana samoro ndiko kata mana gi dholuo tindo kanegi pogogi ahinya dictionaries mag dholuo tindo ka winjgi ahinya dibed ni nitie kata mana kaka koth osechako gowa achni kata mana kaka joluo nikech koro mae dhowa ma bende koro wang'e kaka dho mama dibed koth osechako gowa kumoro ma kata nyithindo ma bende koro inyuolo tokwa samoro ok nyal kata mana ng'eyo kitwa gi timbewa e yo makare. Mana adier sani buge mag dholuo kata kidwaro story books man gi sigana mopogre opogre mag dholuo samoro ok inyal yudo, lakini gima ber en ni SIL mano e tich ma watiyo. Wandiko buge matindo tindo miluongo ni primers. Kaka higa mar 2021 ne watimo buge 232 e dhok mopogre opogre nyaka mag dholuo ne wan gi magi Kikuyu, Kamba, Turkana, Gisi, Giriama. Koro bugegi mane penjo maber. Nikech okwanegi ing'eni chon an kata mana kana wuotho e street kata mana wacho ni nikech an onyuola e kaunti ma Kisumu kacha kiwuotho kata mana tie Kisumu Boys kacha neno kata mana ka buge opange dholuo tit macha kena ngo tindo okwanegi amene onyalo penjo ni iusogi kanye. Koro buge ma watimogi project kaka mano bedo sponsored gi World Bank. Koro ka gitimo to giwacho ni bugegi wadwa ni utere community. Ok waus gi e streets, koro samoro ok inyal nenogi, lakini iyudo ni otergi directly to the community ma sponsor dwaro ni mondo tergie. Lakini en gimoro ma wanyalo scale up. Owach ni ka wanyalo golo bugegi te mondo water ka gin mag dholuo wayud kaka waterogi e piny luo te. To mani ng'eni dwaro support maber. Ma ugolo buge ka unji million, awach tu dwaro buge 2 million kata gin buge matindo tindo mano dwaro support financially, weche mag distribution gi kaka mago, lakini buge to ntie. Nikech aparo ni mano be chali ni mabenda keto nikech samoro kwacho ni utero gi direct ni communities. Samoro an kaka Sharon, samoro an ge nyathi manyuolo. To nyathi kanyuolo tan bura Nairobi ka an Edwar. Ada dhi bookshop nikech communities samoro kan target market mare. Don kaka koro olalo jomoko ka e diere ka. Mana dier mano gima koro nyaka adhi kuom jowa matiyo tijni. Anyis gi ni gidware ni wakete shelf mondo ji oyudi ng'ato ka dwaro kata an asedwaro buge mag dholuo nitie masayudo matin. To gima mora bende ni Ramogi nyithinda wero nitie gimoro manukelo miluongo ni tapki. Angene chenro manoruma ngene mam. Koro mano ne gidwaro ni sakasama mano dhi mbele. To gin kanyo ging'iyo nikech giwacho dholuo matin. To ka giwinjo wach wad moro matek mar dholuo gibiro penyan to mae ominang'o. Koro ukelnwa moko kaka mago to wan bi wakel buge mondo dhowa obed preserved. Ang'eni dhok to pogore dholuo mana achiel kuom dhok ma bende wawacho e piny Kenya kaka konage ma bende TV ma bende samoro nyalo mana keto ne nyithindi mar mondo mi gipuonjore nikech wantiere gi chenro mopogore opogore. James Rabala nega ka puonjo chenro mano mar 111 dhowa wage kitwa gi timbewa chike mago mag luo. Ing'eni tinde bende wadongo ma samoro kata mana wanyalo wilo gi chike emeni nyalo kata mana kodiochieng' ma kawuono ng'ato nyalo kawo kata mana okende kata mana nyamin gi kokia nikech tinde bende galamoro bende chokruok ma bende nitimo chon e dala aneno kaka kata mana tinde ji ok tim e yo malong'o kaluwore kaka piny bende dongo. Bende kopogore gi mano Sandy Orie kaka jaduong' kanyakla mane gwenge mag Kibra ni wacho ni bende jiwo oganda kotenre kod alama mano mar puonjogi dhok mopogore opogore. Gino mar
apara ni kata mana e alam makama bende untiere gi dhok kata mana kopogore kata mana gi mano mar dholuo mano mar puonjo oganda mamoko mondo kik wegi oko donge wan gi chenro in fact wan gi okay nikech tinde thoth ji ong'iyo gi tiyo gi mbui internet wan gi website ma jaber ahinya website no kilime onyalo konyi nikech website no oloki chop nyoro na timo checking na yudo ni dhok moselok kanyo gin dhok machopo 1,087 to dholuo en achiel kuom dhok moselok e website no mano wapuonjo ji wach Nyasaye to website no okay anyalo kata share the actual web page www.jw.org/luo kikete kamano to oyawo ni buge in fact namor ni John gini bende die tijno mar loko buge so kidonje website no idhi yudo buge mag dholuo koro moselok from English to dholuo muma bende ni kanyo online ma from chakruok nyaka fweny complete kata kindika Google search ni somo muma e internet tera e website no direct yawo ni muma no to ichaka some en dholuo ma mondike yo ma leo kabisa so mano en achiel kuom websites ma ajatiyo gago to kata sama atayo puonjruok muma gi ji nikech mane tich moro ma atimo website no osekonya ahinya nikech oting'o buge ma wuoyo wi rowere penjo ma gin go gi duoko mowinjore mawuok e muma weche mag joot dak pek mag yuto weche mag parruok ahinya ing'eni kinde modakie ni chal mar ngima masani koro kanyo idhi yudo paro mowinjore ahinya mowuok e muma koro okete dho luo nikech seche ma walendo kaka Kibera ka Kibera Ayani Olympic kanyo thoth jomodak kanyo bende winja dholuo to kichako wuoyo kodgi gi dholuo girwaki e yo maber ahinya omiyo kain dhok ma giwinjo en kaka mana John wacho ni en dhok mamulo chuny ka in gi ote ma onego ochope ir jowinjo ni chopo nyaka e chunygi amor ni Ramogi bende jawacho ga ni kae kar chuny jaluo koro website no bende kidonje slash wacho ni kar chuny jaluo to mar koro wang jowi Ramogi TV wacho ni mae odwa mae odwa kama nyalo kuothe kako nagi kwasimo paro mopogore John Sharon nitie gimoro ma Sunday owacho kanyo mar translation mar material gimoro ma SIL bende osetimo wan gi gimiluongo ni language software to wan gi program miluongo ni Bloom ma ng'ata nyalo tiyogo mar loko kata iwinjo sigana moro mamit e dhok machielo idwa loke gi dholuo koro program ni it's an app onyalo konyi loko sigana tindik book moro i-produce book moro matin kaka primer man gi sigana no to inyalo tigo in fact mano gima osekonyo ji mang'eny ahinya e Kenya kato nyaka pinje maoko watiyo gi mano e loko from one language to another. Matado wacho ni kaka piny medo lony dongruok mopogore lony mopogore bende ji biro godo en mana ni ka ng'ato winjo kata mana nyaka londo samoro ng'ato neno wang jowi kaka gineno ni eka samoro giwinjo kata mana weche maket kod mani kichocho ni buge bende nitiere mar mondo mi ng'ato som onwang' knowledge onwang' somo iye kanyo kok ing'iyo to ok dak ing'e embe ni kata mana kinde ka kinde bende wajiwo ga nyikwa Ramogi Jwang winje nyaka londo winje TV kuonde ge mabedo biro bedo kung'eyo kaka upuonjo nyithindo kata mana nyithiwa mabende biro kod dhi nyime gi twak makama bende winjo kata mana kaka uloso nang'yo kata mana theme mano thor wach ma higa ne mano mar higa mar 2024 International Mother Language Day ondike kanyo gi dholiech multilingual education is a pillar of learning and intergenerational learning manyiso ni ka nyathi ong'eyo dho mama wacho kata mana ni ong'e dho mama gi weche mopogore nyiso ni
bedo ni ochak puonje English kata mana Kiswahili nyalo bedo mayot ne mana kaka nwa twak mano kaluwore kod thor wach ma bende omi okinyi makawuono. Ang'ina chiegni ka ote nyaka ronga jwang' yoro gi lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar oganda Facebook gi YouTube bedo wabiro ni achiel kachiel abiro bedo kasomo ote makama. Wach machiel ma bende nyaka waluosi sande gi John en kaluwore kod kaka dho mama bende nyalo kelo thuolo mopogore opogore mago mag tije. Nacho kanyo ka nachako ni radio Ramogi, TV mar Ramogi. Bende wantiere gi mathoth gi mang'eny manoro media ka. Wantiere gi dho Luya, dho Kuyu gi mamoko. Radio stations wan godo chiegni mohew kata mana par kaendi. Mawacho luweche mopogore opogore. Radio stations mano nyaka lundo. Roll media ka wantiere gi 14. Radio Ramogi en achiel kuomgi manyiso ni dho mamoko gin 13 ma bende odong'. Dho Luo ineno kanyo wan gi TV, Inoro bende wantiere godo mano mawacho dho Kikuyu ma bende en wang' jowi. Mawacho ni koro karamna dho mama nyalo kelo thuolo mag tije. Omiyo oganda kik luor mar mondo mi ong'e dhok makamagi. Koso en jip mane madimigi jo? Mana dier, dho mama nyalo kelo tije. In fact kaka SIL wawacho ni ng'ato nyalo bedo empowered economically, socially, e yore duto kotiyo gi dho mama. Ok nyaka ing'e dhok moro e kibed successful. Inyalo dhi maber kata kitiyo gi dho mama ming'eyo no. Emomiyo an bed ajiw jowa waher dho mama kendo wati kode. Sani wan gi joma timo gik moko kaka survey mar dho mama, language survey. Nitie joma timo research mopogore opogore mana mar dho mama. Nitie joma loso dictionaries manendi wacho cha. E dhok ma pok ondiga nyaka nene to mano en tich mar dho mama. Nitie gik mang'eny kabisa minyalo timo kitiyo gi dho mama. Emomiyo kik ji luor, kik ji par ni kiwacho maybe English kende kata dhok mamoko go to kinyalo yudo tich. Amora ahinya ka nende gitimo review mar newspapers. Ka Tigani newspaper to ndege dho English. Iloke. Nikech iseng'e dho mama gimo wacho. Iseng'e dho mama. Amora ahinya ka giwacho ni dhok kawuono en chieng' mother language. To tich motiyo e studio kae en nikech dho mama. Emomiyo jowadwa waher dho mama, wapuonj nyithiwa dho mama. Ging'e ni dhok ni bende inyalo yudo go tich. Kidhi e romo madongo kata mag UN. Donge ji wacho ga mana dhog gi. Higni moko mokalo, aparo ni higni ariyo mokalo, nitie Professor Ngugi wa Thiong'o ne loso gi congregation moro Catalonia, Spain. To nowacho gi dhog gi, notiyo gi dho mama to ng'ato ne loko. To an adwaro ni ka ginene kaka higni dhi. Wachop kuma nyalo dhi kamoro ta wacho dholuo to nitie ng'ama loko mondo ji owinj. Nikech mano e dhok mang'eyo. Kaka namna kaka nantiere jatend piny moro machiegni ma bende nobiro e pacho ka en wacho mana dhoge to nitiere ng'at ma loko ne to mano ne en kar jot ma jatend piny mano State House jatend piny wacho dhoge ma bende ong'eyo to nitiere namna ng'at ma loko ne oparo na kata mana e sikunde gino mara ni John samoro gi Sunday bende nimiyo kata mana disk nantiere gimoro mong'ere kaka disk e skul ma kiwacho dho mama to nyaka mi ten punishment miwuotho godo the whole week akene ne jopuonje sani Sunday ma samoro nyalo bedo kaneno wa bende paro ni koro disk ne bende gimochono kosa gawa nyithindo chacha dho baging'eyo. An ing'e ni wach disk no, okay, no karomo gi disk no, nikech apani nadhi e skul mar nena municipal school Nakuru. To koro English gi Swahili ema nitiyogo ahinya. Kini nawinjo wach disk no. To disk no ing'e ni otemo discourage ji mondo kik gi puonjre dho. Koro apani disk no sani wanyalo wacho ni Mother's Language Day ma international. Chal ka gima odwa keto disk no tenge. Wewa dhial dho mama e yo mowinjore. Kata mana skunde kaka odiochieng' ma kawuono nek bende giyiene kata mana nyithindo. Wachuru dho mama mar mondo bung'e dho mama e yo makare. Bende kapo kaka ote machuok nitiere jomoko ma bende wacho niya. An Sharon ng'a winjo dholuo takia wacho. To samoro ing'e wache en mana ni koro sunge ma samoro ji oketo ni ka ng'ano kata mana John kata Sando wan winjo ka wacho dholuo wan gi nena nade. Moko bende biro gi akweda kik wi wawil godo nitiere akweda bende mag dhoudi nitiere tribalism ma samoro ng'ato ka winjo nyingi kiwacho ni nyingi Adhiambo
to oseketi mane group mamoro mano be nyak walose jona kene na chieng nade mabende moko bende osebedo kakade samoro nyinga dhiambo tano kada tiyo ga dhiambo no kora ati kata mana gi nying English samoro ati mana gi Brenda Fieres kende tika mana ne samoro nyinga ke munto nyinga kata mana Wanjiku ni nikech aluora kwede samoro aluoro ni ok bi miya tich ngeni magi bende na chieng nade mabende sani yudo jonyuol masani janyuol injaluo wuon paru bende jaluo to nyathi ok idwa miyo nying luo mano gima ntie nikech kaka ji okawo do mama ni nyaka ibed jadhot makama eka samoro inyalo yudo opportunity lakini mano onego bed ni wa overcome gima kamano to wanyalo overcome nadi wanyalo overcome ka wachako puonjo nyithiwa ni dhogi ber ka wachako dhialo kaka wawacho kawuono wachako dhialo dho mama mondo ging'e ni kata kiluonga gi nyingni nikech Nyasaye nitie gimomiyo Nyasaye nomiyo nyuolie e dhot monyuolie no koro kata obedo ni jomoko nyalo discriminate nikech dhok miwacho kata nikech nyingi seche moko inyalo bet gi nying ma o comply lakini pod ok yud opportunity midwaro no koro ber ka ji o embrace kendo okawo dho mama okawo ka gima en gima important nikech nikech dhoudi ma dho mama nyalo yawoni ng'eny moingo dhoudi monyalo loroni koro onego bed ni ji keto mana e pachgi to pare ni ka awach ni kata ni joluo ka watewa embrace dho mama ka watewa embrace dho mama bwa bet kata gi skundewa early childhood education wacho dho mama e classes ma pinygo obet gima powerful aparo ni mane kaka dhok ma watiyogo tinde kaka French English e kaka nobed nikech ne gi make sure ni ji mang'eny wacho dhogno ka ji mang'eny nyalo wacho dholuo ka ji mang'eny nyalo wacho dho mama thuolo mag tije bende nyalo yudore nikech koro dhok no iwacho gi ji mang'eny nitie ji mang'eny mong'eye to mano nyalo konyowa erokamano ahinya adakawo ote ma bende isebedo kioro Nyakwaro Mgejwang'a mar mondo mi welo ma bende wantiere godo samoro ka ginyalo miyo wan bende duoko kaluwore kod ote ma intiere godo wabiro bedo kwasumo paro wakane moko kuom ote ma bende nyalo ketna yamo mar mondo mi asom nitiere kanyo ote moro gi Lilian Akinyi wacho ni mano ber kabisa kendo nahero dho mama erokamano ahinya ote machielo abiro bedo kasomo mar Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni puoch gi pak ne Sharon ng'ang'eyo ni japuonj ne chwadi kendo mi disk kiwacho dholuo to sani mongo dholuo e TV to ichuli an sata samoro no kachero dholuo e school gima affect dho mama en intermarriage nyathi mana kinyalo ketna ote ne kendo chaka som wacho ni gima affect dho mama en intermarriage nyathi tinde onge dho mama kose dho baba aparo ni mano penjo ma bende penjo kanyo bende ote machielo wacho ni penjo na welo ni ka baba jalang'o to mama jaluo nyathi owinjo ng'e dhok mane nikech chik luo yango ni identity mar nyathi wuok kuom mama emomiyo surname en mar baba mogik iwacho ni tribalism tindo miyo ji oluoro wacho dho mama aparo ni mane penjo mabende napenjo seche ka an nyithinda gin pi waluos to kata mana nying luo ema gionge go kae giwachi ang'o aparo ni paro makamano nyalo subo kwa dhi nyime gi twak makama Jackie Nyarumudi wacho ni Happy International Mother Language Day wacho ni dho mama osekonyowa mang'eny wacho ni kuodho jatendi makoro iwacho ni side effects bende mar dho mama samoro ka ng'ato ok winj dhogno ng'eyo sigendni machon kaka mek mosenindo Grace Ogot gini yani sigendni dholuo mit winjo dho mama osemiyo communication be bedo mathoth mak mana ni dhogwa masiaya to dwa pogore gi dholuo mamoko en adier makende asomo ote machielo kendo aparo ni ok ma ote mogik masom mar Murino Jone wacho ni ahero dhowa to nang'o meni dho baba onge aya sande nang'o meni dho baba onge wacho mana ni dho mama inyalo duoko penjo makamano gi mamoko ma samoro nyalo duoko dho baba aparo ni okay sama nyathi dongo apani ojabedo ga gi min gi seche mang'eny moloyo gi wuon gi donge koro mama ema konye ng'eyo wuoyo omiyo nitie kaka osomo weche mathoth kuom mama moloyo baba baba ni dije mopogore opogore oko kocha en ma otimo tich oko kono koro mama ema miyo ga nyathi identity korka dhok
Ya, lakini nitie penjo moro kanyo ma openj ni ka baba en jalango, mama en nyaluo, nyithindo gi. Apani, okay, kila familia nigi kaka ginyalo ng'ado, lakini ber ka kata ka ginyalo puonjo gi dhok go te. Ok nyal kelo bagane nikech samoro nyathi matemo ng'e dholuo to temo ng'e dholango tema koro wano koro yudore diere ka to mama samoro kia kata mana dholuo samoro nyalango nyathi ma koro ofund ka oketo mafuanda aparo ni ting'eny mar jonyuol mana kaka Sandy wacho lakini John minyalo duoko gin mage na nitiere ote ma bende utendre mag man wawacho mago mag tribalism winjo kanyo ka ng'ato winjo nyingi ni John Orlando to John Orlando ne nyaka ibed jaluo to kisebedo jaluo to koro kata mana kwede bende donjo tich ok miyi aparo ni kaka ndawacho onego bed ni wabet mamor kuom bedo joluo kata kuom bedo dhok moro amora ma dhok ma onyuolie nikech ka kiluor ni kawacho dhok ni kata ka omiya nying ni to kabi yudo opportunity mano iloro dhoudi mang'eny nikech kaka Sharon osewacho kae tich motiyo kae ni donge nikech wacho dholuo to nitie gik mang'eny kata tije mang'eny kata kuma tiye sani one specialist mag language to wang'iyo dhok te anyisou ni sani wan e communities 1312 to tijni kadide bed ni ji ok yud tije nikech dhok magiwacho tich mar SIL osetire chakre 1934 to pod nyaka sani pod watiye to en e piny ngima to watiyo gi ji e dhoggi an gimichula ne sani kuma tiye en nikech ang'e dhok mamoko ma bende awacho to mane tich matiyo koro kik waluor nikech ka gik moko lokore ma koro jadhok machielo mantie koro ibro chenjo nyingi kosi ibro timo nang'o nikech nying ok en gima ng'ato loko sakasa nikech kawuono nyalo bet ni en ng'at makama kiny en ng'at machielo to ok ibiloko nyingi gi every regime mabiro Sharon akia ni di yie na wache gima IMLD kaka nochakre akia ni nitie thuolo mabro wache wacha mana kin thuolo mar dakika achiel kapok ako yo matin okay sawa IMLD International Mother Language Day nochakre 52 mano nochakre kamiluongo ni Bangladesh mane en East Pakistan Bangladesh ne en part mar Pakistan dalono to Pakistan ne emane kaka ne en sirikal nowacho ni koro pinywa ni te nyaka ji wach dhok achiel ma en Urdu to jo Bangladesh ng'eny gi ne wacho Bengali koro e University of Dhaka ma en university mantie capital mar Bangladesh ne gitimo ng'anyo maduong' ahinya students mag university to unfortunately ne ka police temo keogi 5 kuomgi nowito ngimagi to chakre kanyo sirikal mar Pakistan noyie bu jo Bangladesh kapok gibedo Bangladesh ochako tiyo gi language mar Bengali to kanyo ema celebration ni nochakre to kane giloso gi UN higa mar 1999 ne UN o pass resolution bowacho ni koro tarik 21 dwe mar 2 higa ka higa wabro bet gi International Mother Language Day makata kawuono wadhi e embassy mar Bangladesh to raise the flag and celebrate kawa paro gima notimre mondo mi ji odhial dho mama adwaro ni mondo awach kamano erokamano ahinya kuom yango mano ne nyikwaro mgejwang' ma samoro nakia nyakwaro mgejwang'a oseromo kanyo sa 2 mar okinyi wakaw yo machuok mar mondo mi waduogi bende gi ote ma bende sibedo kioro kwaduogo okang' mar 2 waduogo tieko chenro makama bende Sunday in bende wani nyisa segana nikech wani nesewacho ni kaka dholuo osekonyi inte isekonyo godo je machal nade kata mne ni John samoro isekonyo godo je machal nade kik bende wane dholuo osekonyowa to wan ok wakony godo ji donge kok manya kwaro mgejwang' wakaw yo matin waduogo bang' thuolo manok Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molo sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 07222 638 8 3.
Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Nyakorom gajuanga machiegni mano okang' mar ariyo. Nasingo nodhi kao yo matin, wakao yo matin, wasebudo duondwa gi pi, mano mar dhi nyime gi chenro makawa. Waduong' gi matin e dakika 28 mar mondo watiek twak marwa. Kapok watieko twak marwa, bende jiwi ni medo oro ote, me odiochieng' makende, ma bende ute moro amora mintiere godo mnyalo jwa godo jopiny, kotenore kod odiochieng' ma kawuono, mano mar dhialo dho mama, in thuolo. 2:00 e lai magwa mag ote machok, mbui mag Uganda, bende wabiro ni achiel kachiel. Wasemane moko kuom ote ma bende osebedo ka donjo. Ntiere moko kuom ote ma bende osebedo kuoro ka, ote bende neno ka ng'eny malich. Ntiere kanyo Rosie Nyateng. Iwacho ni Happy International Mother Language Day Sharon. Wakwayo jopuonjo we nyithindo omong' dho mama. Kik rodhgi ka thuol kawuono yawa. Imedo kanyo nyaka ni tho. Aya, erokamano ahinya. Pure na kinyi, wacho na moro gi chenro, dho mama osekonya. Nikech ka antiere e kor gweng', kata ka wuoyo gi jok madongo, to aonge chandruok. Ote machiel Wycliffe Oguti wacho ni dho mama osekonya mang'eny sana sana e post elections ma higa mar 2007 ne okonya huru makona ka an kama tek. Ote machielo jaote Millicent wacho ni moro gi chenro, unajivunia kuwa mjaluo halisi, to dak ndiko mano gi dholuo ya kawuono dong. Wadhialo dho mama. Josephine Peru wacho ni ahero dholuo lakini wacha to tek samoro. Aya. Otieno iwacho ni in Profesa Otieno Koyugi mar Ndere Alego. Amor gi yor dhialo dho mama, sani asedonjo e internet mar muma mar dholuo, heko Ramogi TV. Erokamano ahinya, sante ni nyisogi ni nitiere muma molok ne ji kanyo. Odija Tong iwacho ni in Odija Tong kiwuok Rapogi ka Nyamkago, wach ne gigi nuo website cha. Aparo ne website mar yudo muma mano mar dholuo. Babu Dimpos wacho ni Yaure Sharon, an gi kwayo ne jonyuolwa kata owetewa mapuonjo nyithindgi gi Kiswahili gi Kisungu kende. Mamiyo dho mama reduced in the incoming generation. Unbe teme uru jiwo ji
mondo gipuonj nyithindo dhok mano mar mama. Iwacho ni in Makalai kiwuok Rongo University. Dong watemo jiwo ji. Dong mendi TV mar Ramogi bende nika bende wagone erokamano ne kambi mar All Media Services mano mar kendo TV mar Dholuo mar mondo mi mapuonje kata mana nyithiwa kata mana joma dongo mamoko ma bende kia Dholuo. Emomiyo ni wantiere nyaka e mbui, omiyo kata mana kintiere e piny Amerika, ibede piny Dubai, inyalo neno chenro achiel kachiel. Chenro bende wantiere godo mathoth ka. Chakre okinyi nyako nyango, chakre kata nyaka midhiambo otieno chenro opong' mago mabende waloso godo gi nyikwa Ramogi Jwang. Nitiere ote mabende donjo Sunday, aparo ni nitiere moko mote mabende nageti website mabende jipenjo mar Muma mabende ginyalo somo Dholuo. Website no aneno ka thoth jowinjowa osechako kata tiyo kode kata e dakika ma pod wan e studio ka www kanuoyo www.jw.org asto iketo / indika luo to yao ni website no gi Dholuo. Mana kaka na wacho nitie dhok mopogore opogore 1,087 chop sani, to Dholuo en achiel kuom dhok mose lok kanyo. Koro korka weche ma nyalo konyo e website no nitie penjo mathoth ahinya ma rowere jabedo gago, to nitie duoko mowinjore ahinya mayudre kanyo. Mago penjo magin go kotenre kod ngima samoro achiedh nade magikadhe mamo manyalo duoko koso na mamo manyalo duoko kendo duoko e yo ma owinjore kabisa. Yani reasoning ma wanyalo wacho ni mulo chunygi kaka rowere. Kodonje weche mag dak, family, joot bende okele e yo ma balanced ahinya. Omiyo website no nyalo konyo ng'ato mondo oyud puonj mawuok e Muma e yo mowinjore ahinya. Kanyo bende man wajiwo godo bende oganda kik wathor mana somo mana Kiswahili kata mana kotenre kod Muma, bende wang'e kata ne Muma mar Dholuo to wachango mar mondo mi okinyi ma kawuono kata mana kanyalo pinyi nyaka Ramogi Jwang chakre Genesis nyaka Revelation bende nyalo wacho ni kata mana ka gisi ni buko mar fweny en mane, bende ng'e ni buko mar fweny en mane, koso gin gi mana Genesis, Revelation, Matthew. Nikech okinyi ma kawuono kata mana in min kae at least Sunday to wacho ni en jaduong' kanyakla, en ber unyalo ng'eyo. John in ka penji kata mana Revelation kata mana Genesis nyaka Revelation gi Dholuo diwacho. Ang'eyo nitie chakruok mano Genesis, Revelation and fweny mi wacho no. An gi Muma mar Dholuo e dala, ing'e ni gima kuma dake wawacho dala samoro mano nyalo nyiso ni tijwa mane wachako go maduong' ma pod watiyo nyaka sani en Bible translation. Makata Kenya ka wa collaborate gi ji kaka BTL, Bible Society of Kenya, expertise marwa maduong' en loko Muma from the original languages to dhok mamoko gi. Koro penjo moro nitie mandi penjo about kaka wasekonyo ji gi Dholuo kata gi dhok ma watiye gi. An atiyo gi dhok mang'eny, koro wasekonyo ji mopogore opogore gi Dholuo gi English. Anoka ang'e moko matin tin lakini mang'e ahinya en miwachogo. To gima asetimo an kata ma SIL bende osetimo en ni kiparo ndalo mane Covid obiro, material mane imiyo ji mane ji somo mang'eyogo ni mato tuo mane, ang'o monego atim momiyo monda kik tuo ni maka, ne obire dhok Kiingereza ae nitie Kiswahili bende. Koro diere no SIL no translate e dhok mamoko Kenya ka, dhok madhi 5-6 botere counties buji ong'eyo ni mae gima Covid en, to mae gima onego atim kapo ni aneno symptoms mag Covid. Gimachielo en ni wan gi gik machal radio ma o record Bible e dhok mopogore opogore. To nitie mag Dholuo bende. Koro kaka nyocha ka ndala Desemba nadhi gi moko, nikech ang'e ni nitie deye moko ma koro sani wengegi ok nen, ok ginyal somo Muma, koelo Muma kamae ok onyal neno, lakini pod onyalo winjo. Koro gigo be asetero kuma agim, asetero ni dayo moko koro winjo mor ahinya. Koro mano asekonyogi godo. To SIL osekonyogi godo. Koro
kata ka ng'ato ok nyal somo to watimo audio. In fact, program moro ma wan go en oral Bible ma watimo ok Kenya ka kende, watimo e Africa gi the whole world. Kata interpretation mar ginene, loso muma mar deaf. Ingeni sign language ng'eny ahinya e piny, ok en achiel, gin over 300. To SIL watimo translation mar sign language bende e pinje mopogre opogre. Koro kamane kaka wasemulo ngima mag ji mar joluo e rasenyisi ae gi jomoko bende e piny. Amor ni undu tete ukelo karamna kaka osebedo kukonya ahinya e chiwo. Iwacho ni wach Nyasaye en ngima donge. Omiyo karamna sande karamna okinyi ma kawuono kanyalo penjo nikech imbe ni socho ni dholuo sekonyi e achiel ariyo adek. En mana ni in isekonyo godo ji nade. Ingeni bedo gimosekonyi imbe ni nyaka ikony godo ji mar mondo mi okel impact ni society. Mano to adier. Anyalo wacho ni dholuo osekonya an awuon nikech napon kama dholuo ne ok tigo ahinya, omiyo kata mana sama ne iterowa dala, sama ne waloro skule iterowa dala, ne ok wawinjga ka wan free ahinya mar wacho dholuo. Kata tieko juma achiel dala, ineno ka ini tek. Lakini sani anyalo wacho ni kata dhi dala kata gi jaoda wajadhiga very frequently. E higa wanyalo dhi kata di beach, chon en mana December. Sani wanyalo chano dhi dwe ka dwe kata. To dhi gi nyithindo bende. Gi nyithindo. Nikech sani mbaka sama koro dana dwaro mbaka, wan kanyo wachwala yo maber. Omiyo osekonya e yorno. Anyalo wacho bende ni asekonyo jaoda nikech sani onyalo wuoyo kodi. In fact, gidholuo achiel. Abo gwelo chieng' moro winje kaka owacho odhum kanyo. Asekonyo bende nitie joma na yudo kibera ka mane dwaro ng'eyo muma e yo matut. Nitie puonj mathoth mawuok e muma ma nok ginyal winjo gi dho Kisungu kata gi Kiswahili. To sama na chako tiyo gi dholuo e konyo gi nono puonjgo, ne odonjo ne gi yo maber ahinya. Omiyo asekonyo joma odak Kibera ka e yorno. To anyalo wacho ni mano en gweth. Anyalo kwane kaka gweth nikech chon ne ok anyal timo kamano. Nikech bende na pekni. Ero kamano ahinya. Aparo ni mano puoch gi pak. Bende kata mno oganda ma samoro osekonyo ji e yo achiel ariyo adek. Un bende useunwa paro mar mondo mi kik bi wawil gi kitwa chikewa kaka joluo. Ang'eni kata mno odiochieng' ma kawuono kata mna dho mamoko bende gitemo mano mar jiwo oganda mar mondo mi ng'e. Lakini wachni debed ang'o John ne janyuol okinyi ma kawuono. Achne janyuol ma samoro osebedo kata mna ka nyathine ong'e mana English go swayo. Dachne bombe nikech bombe wantiere kod dho udi mopogore opogore. Ema samoro miyo wuoro okinyi ma kawuono nyalo wacho ni an nyathina adaro ni first language mar ong'e English gi Kiswahili mar mondo mi ong'e kaka onyalo loso gi jowetege interaction. Kik bed ni dhoge koro moko ni ong'e mana nang'o ber ahinya ok kata mna ni hello kata mna wacho kata mna ni good morning gini okia. Samoro janyuol okinyi ma kawuono nyalo argue ni an nikech an e boma ok an dala. Adani nyathina ng'e English gi Kiswahili. Tineno ka koro dholuo nyalo bedo mapek to bende dala bende tinde winjo mana December ema jomoko yudo thuolo mar dhi dala. Mano nitie e boma ka nikech ji okikore, ji wacho dhok mopogre opogre. To jok mopogre opogre go gin gi dhok gi ma giwacho ma onyuoli dho mama monego bed ni Dhialo. Koro kata kobedo ni wadhi dala dichiel e ginene e higa, ber ka wan gi identity. Sande nindo wacho ka nende wachako ni language gives you identity. Dho mama mi identity. Ing'eyo ni ang'o momiyo iluonga ni Achieng', ang'o momiyo iluonga ni Orlando, ang'o momiyo culture mar wachal kama. Koro kata obedo ni wan e boma, onego wa embrace kuonde ma wa ae, onego wa embrace dhok ma kumonyuolwae. To gima daher emphasize, akiana bro wache nadi gi dholuo lakini wawach gi Kizungu ae inyalo konya. You don't have to sacrifice your identity to succeed in life. You do not have to sacrifice your identity.
ka in dholuo ne miwacho kata ka nyingi en nying dholuo, be proud of it. Ng'ato kawi kaka in. To king'iyo kata dhok mamoko mawacho gi, ng'ato nigi ability mar wacho kata dhok 4. Sida ni kanye kipuonjri dholuo, ing'eyo kisungu bende, Kiswahili bende iwacho, dhok machielo bende inyalo wacho. Ing'eni mano advantage. Kidwaro jok matimo interpretation, kidwaro jok ma konyo kata e dhok mamoko go, ibro konyo. To kaka ndawacho e daka moko mokalo, ni kik waluor ni iluongi gi nying dholuo kata ni wacho dholuo, nikech jok miluoro sani go, ng'ama chielo bro betie mawacho dhok machielo. To koro ibro loko nyingi kosi ibro loko dhok miwacho. Emomiyo waher dhowa. Nikech success mari ok bed determined gi dhok miwacho, nikech mano identity ma Nyasaye emomiyi. Koro mane ma nyalo wacho. To kila ng'ato nigi identity. Kamano. Ogno doche ma kawuono ka intiere kata mana e piny mamoro, koro samoro ka nyingi achieng'. Wantiere kata mana gi nyithindo maloko nyingegi. Jonyuol moko niga gi buok. Kochopo kata mana seche mag penj ni KCSE, KCPE, samoro ni miyo nyathini Bernard Opiyo, iyudo koloko ni Bernard Sanchez. Magi gik matimore. Ma samoro nyaka na penja ni nyathi time kama nang'o. Dibed ni en society ema ketowa kamano koso nang'o sande. Yeah, society osetemo keto pogruok e kind ji. Ting'e ni, okay, disk en yo achiel ma ni temo go golo weche mag vernacular gi, to bende apani mana kaka John owacho. Ka wanyalo manyo yore makoro wanyalo tiyo kata gi vernacular languages ma wan go e puonjo ji kata weche mag technology, mano nyalo miyo kendo dhok ma local gi ibro ting' malo. Because the world is going digital. Omiyo my chance maber ahinya ma wanyalo tiyogo mondo wadhial mother tongue. Erokamano ahinya. Moro ahinya kaka ulose mana ni sakora mang'ado wa dakika na 12 tok saa 2 mar okinyi. Adwaro mar mondo mi wawach wachwa mogik. Ahinya nyaka luore gi thor wach ma bende nwatwaki okinyi ma kawuono, bang'e to waluore chenro ma kama nikech tedo gi chiemo nego bed ni chako e kinde thuolo manok. Achak kodi John Orlando. Wachni mogik wachiko chenro ma kama ahinya kinde ma bende wadhialo dho mama. Dibed mane? Erokamano. Abro mana jiwo ni waheruru dhowa. To wati gi dhowa proudly. Ma onge luor ni nyingi en mar Jaluo kata ni wacho dholuo. To gimachielo, anyalo kwayo jo counties wa kuonde ma ae wa embrace dholuo kendo wati gi dholuo e classes mapiny iluongo ni ECD. Wa embrace dholuo nikech nyathi kopuonj gi dho mama, kochako education mare gi dho mama, to obro dhi maber e puonjruok mare. To mare gima obedo backed gi research, ok en gima wacha. To gima chielo ni kata central government bende, SIL ose collaborate gi agencies kaka KICD. To adwaro ni wane more from the central government. Mondo dho mama otigo, bed dholuo, bed dhok machielo, otigo e skunde in those lower levels. Oket pesa kanyo to abro neno ka this transformation lokruok bro bete, nyithindo bro dhi maber e sombgi. To anaduko erokamano ni Royal Media nikech you are trailblazers. Unyiso with an example. Un gi station de manende se kwano mang'eny 14 mag dhok mopogre opogre. Mago radio Nyakalondo. Nyakalondo 14 ae wan gi Ramogi TV, wan gi TV mamoko bende. To mano gima ber nikech ung'iyo buneno ni mae konyo ji kendo ji winjo maber ka gin gi dhok ma loso gi chunygi. To mano Ramogi noneno chon. To Royal Media noneno chon. To gimachielo adwoko erokamano ni agencies kaka Bible Society, BTL gi faith based organizations moko gisebet iluongo ni mstari wa mbele, making sure ni dho mama bedo embraced in this country and even beyond. Koro anadwoko erokamano. Ageno ni bro rwako wa chieng' machielo kendo mondo awach dho mama kaka wacho kawuono ber nande. Kende higa mabiro chieng' tarik 21 watamana na puonjo jowa kinde ka kinde. Sandori wache mogik de bedango. An daher puoyo jo Royal Media kuom miyo wadhialro makende ma kawuono wa bedo gi thuolo mar goyo mbaka gi dholuo. En chakruok maber ahinya. Wanyalo wacho ni sani wameda jiwo
jowetewa ni giher dho mama. Waseneno ni nitie ber mathoth ma ginyalo yudo ka gitiyo gi dho mama. To bende dho mama ema koro chopo ei chunygi. Omiyo kata puonj mawuok e muma kata puonj mamokogo wanyalo manyo yore ma wanyalo tiyo godo mondo waternegi kata weche mag teknoloji bende gi dholuo. Omiyo ma en chakruok maber. Koro kata higa mabiro komiwa thuolo mar bedo kae gi John gi jomamoko opani wabo bedo gi mbaka maberie moloyo. Ero kamano to un duto tayiero kodu ka bende wacho ni the world is going digital. Omiyo sani kaka buge onge pod inyalo ketgi e mbui mar mondo mi oganda osom. Nikech kineno kata mana rowere kinde ka kinde wan ga mane simu ka watimo ang'o wanyalo puonjore dhok mama to kata mana gi dhok mamoko mano bende challenge ma bende wan godo. Wan bende wapuonjore kata mana dhok mamoko mar mondo mi wang'e. Agonu ero kamano ahinya Sande Orie jaduong' kanyakla ma Kibra. Agonu ero kamano ahinya kuom chopo twak kanyakla kod John Orlando director mano mar kar tiegruok mar Sama Institute of Linguistics. Bende agonu ero kamano. Ber ni kiny maka wuono Ramogi TV wano yienwa mana wacho dho mama ka ok wamiyo ji disk ka wa promote dho mama. Omiyo kiny maka wanya koro Gajuang kamoro moro mintiere in bida mi challenge mano mar mondo mi iwach dho mama ukinyi maka wuono. Gima ber ni wan ka mwati TV mar Ramogi kata mana newsroom kwa dhiye en mana dho mama chakre okinyi nyaka odhiambo. Dhok mamoko gi paro mana kisiwuok oko mar gate kata mana samoro kiromo gi nyawadu mokwinj dhok makamano. Kwa kamano orichuru masane dakika 21 tok saa 2 mar okinyi gi kanyi makelo e giko mar twak makama. Kawuono en odiechieng' mar chieng' tich adek. Jalieta osekre makare mar kelonwa chenro mar tedo gi chiemo. Mana te chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep twadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV.